e energy. Mano LPG, obed mafuta, gini dhi hinyo jopiny. Kendo kama ne jalony nowacho ni LPG gi we wacho ni onge osuru. Nitie osuru ma hidden. Ing'e ni gik mwaneno gi magi mana ma wang'eyo. To mafuta kende king'iyo hidden taxes mane i mafuta kata ka importers osekele. Nitie hidden taxes ma drive price no. Omiyo gimowinjo wang'e maber ni to landing price mar mafuta Mombasa koa Ukraine en pesa di. To osuru momede wiye other than VAT magiwacho ni en adi. Ibro yudo ni landing price mar mafuta nyalo bedo nus bei mwang'iewo go mafuta. Koro VAT ni en mana 16%, but nitie other taxes Mijuogo. ma hidden ma pok obedo maler ne jopiny. To king'iyo pricing mar EPRA tibro ng'eyo gi. Nikech kata EPRA no bende nigi levy ne moro ewi mafuta kanyo. To magi are all taxes, ok ni ok gin taxes. Nikech kata mana odiochieng' manyoro bende jalony wadu molony e weche mago mag ochumi Kwame Owino bende wacho ni